Lipot Machelo ringre dende Victor Mumba Mulok jarim taxi manyocho lale boma Mombasa oyudi kar kano ringre jomotho Nairobi City County ma Nairobi kanigiloso kod jofwambo laro mar kano ringre no anyuola ma Victoria kotelni gi wadgi wacho ni nyogido lipot ni ringre moro ma ok ong'e nonro mare nyokele kar kano ringre no gino manyo miyo gichopo kanyo kendo yango ni ringre no en mar nyargi yango ni chich ma obila osemaka wi tho mar nyadendi en jago mapok giyango kendo ne onge tudruok gi nyadendi no gidwaro mondo apisas mag okwach kich otim nonro matut kendo kawo okang' ne achije ma biro bang' ka nyadendi no lal tarik 27 dwe mokalo ka chich maduong' judo kod nek mar Edwin Ngetich nondhi kod obila tok yude kod nyamburko ma Victoria e boma ma Nakuru. Jana ndio nilipigiwa na tukakuja confirm. So we are still waiting for a postmortem. That's my sister. She was killed. So we are waiting to know what transpired. I don't know how my sister was found at Gilgil. From Mombasa mpaka Gilgil. I don't know what happened. So I don't know. But it's okay. Now she's dead. I have confirmed it's her. Fine. The phone was ilipatikana kwa gari ikachukuliwa na DCI. Here they have arrested the main suspect. So we are waiting for them. Tutangojea wafanye watuambie who killed my sister. That's all.